mochan dwe mar 11 kaluwore kod jata tije mar IEBC Marjan Hussein. Chenrono idhi ta e kuonde chung'o od buche duto. Direkta mar rango weche chike ka IEBC Crispin Owiye olero ni mano otim kotenore kod chik kendo nyinge apisas madhi tayo chenrono osego chapa. Andika ma kamano idhi tim kokalo e lony manyasani. Kata kamano giywago deko mag ng'iepo mamoko mag gige tayo yiero. IEBC geto ndiko jolut ombulu manyien maromo milion 6.3 motelo ne yiero mabiro. Watudore gi jafwambo marwa Chris Owino mondo lernwa mathoth ewi chenro makamano. Business where you got a decision against you, preferred an appeal. So because you know, you understand that you don't agree with it. Like even where you sit as a commission, you know very well that this is a Kenyan. Just despite the fact that the passport has expired, he did not have time to come to Kenya. Maybe getting a visa. There are challenges even to obtain a visa to come back and go back. So that prevents someone from coming to renew it. So have you preferred an appeal out of it? For us, we can't prefer.